Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Ruth Otieno kendo nga morna mar bedo kod odiechieng wago mbaka wang'yo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Ma en chenro makende makato doko ni chenro mang'eny nyalo baito maa ber kiloso ne thuolo mondo miyud kaka nyalo bedo kod ngima makare nikech seche mangima ni okare kata yore ni mag tich ok nyal bedo maber kata yore mag dongo mag nyithindo yore waduto te ok nyal bedo makare omiyo gimoko duto te monego beni watimo maduong' moloyo en rito ngimawa. Akaw thuolo ni mar rwako wendo wa kendo daktari wa amor mar nene e higani obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari rafiki ya wa mama. Kamano. Aniluonga ni Daktari Dennis Miskela Mbega. Anu nyakach kabodho. Papondi TTS school Nyabola kanye mae. Lakini yore ma tich analonye weche mag thieth ma joma mine kata kisungu en obstetrician and gynecologist. Gisani atiyo hospital ma Embu kod Nairobi kabatiyo riwruok mar dakteche mar KMPDU bende watemo konyogo jopiny. Daktari amor mar neni odiechieng' ma kawuono nikech ng'eni iwacho ga ni seche ma ng'ama miyo tuo e ot to gimoro amora e dala nok nyal dhi maber. Omiyo kane yiero mondo mi konywa mama awinjo kipaki oko kanyo ni rafiki ya wa mama amor mokalo ni mondo mi wago mbaka kotende kod achiel ariyo adek mathoro mako joma mine. E line kaka laktar thoth ne joma mine bedo ga kod chandruoge mage kapok wadonje twak ma kawuono. Kamano ber ka joma timo discussion ni kata ka en weche mag thieth mag joma mine. Nyaka ng'eni weche afya mar ng'ama miyo ok en mana ng'ama miyo kende. Ibedo ka nitie kata joma chuo ma koro kowinjo ni en show mar joma mine bowuok. But health kata mana afya mag joma mine joma chuo nigi stakeholders. Ng'at ma nigi jaode maybe nyar ng'ato nyamin ng'ato koro ka joma chuo bende ochiko itgi e puonj ailani be konyo. To tuoche mag joma mine ma thoth waneno en mokwongo en ni ka ng'ama miyo poko gamo remo kata poko mako ich ka most of them mabiro ywak ni maybe gido ka gidhi e dwe to remo wuok mang'eny ahinya. Mano is something very common gi joma mine moko wacho ni giwinjo rem ahinya ka gidhi e dwe. Asto bende nitiere jogo bende mawacho ni gin gi fibroids ato nitie joma bende wacho ni labda seche moko ka oseyudo thagruok e gamo remo. Mago gik mwaneno e klinik seche mang'eny ahinya. To pia waneno ka sani koro kaka e dho nam nikech weche mag HIV e kute mag HIV koro kansa mag joma mine be koro bed kadhi malo ni cervical cancer ma en kansa mar dhod nyodo be sani koro dhi kadhi malo emomiyo koro ber ka wapuonjre pile pile e wechegi. To joma mine be biro e klinik ka gibiro ng'iyo weche mag kupanga uzazi. Ng'ato biro e klinik odwa ng'eyo kaka onyalo pango ode gi nyithindo monyalo keto space romo kata bedo gi nyithindo ma idadi makare. Kamano. Amor mokalo ni mulo gi kendo nitiere point ma imulo madaher mondo mi oganda ochike itgi maber ni ok en ga mar joma mine kende. Chandruok nyalo bedo ni mako ng'ama miyo to en chandruok mar family duto te. Nyoro natiere kod miyo moro e studio ka to gimano mora gi chenro no ni ne jaode obiro kode chenro mondo mi omiye support. Tiende ni joma mine nyaka mi support, joma mine bende nyaka chiw support samoro matuo nyalo donje e ot. Kawuono daktari adwa ni wagoye mbaka kotendre kod weche mag stillbirth kata ma wanyalo wacho gi dholuo ni en nyuolo nyathi ma samoro osewito ngimane kata nyathi ma osetho. Ma ka kete kamana kete yo makare koso? Ikete yo makare stillbirth king'iyo definition mare kata kaka iwacho iluwo tiende en ich molal kata nyathi motho e ich kosekadho dweche 5. Dweche 5 Iko nyathi mosekadho dweche 5 mano kolo ni stillbirth. Kamano. To en thagruok ma joma miyo yudo mang'eny kendo king'iyo oganda ma pok oyudo lony kabisa wagicho ni nyar ng'ane oer kata jaod ng'ane lot anyuola to wang'eyo nitie science ma miyo kata puonj manie toke ma miyo gima kanyo timore ma kantie miyo mora mora kata familia mora let me call it familia nikech weche mag nyuol weche mag nyithindo en weche mag ji ariyo. Koro kiko kiti joma mine wacho ni familia kata jogo modak manigi tabu ailago ber ka gichiko itgi e program mondo migi tuwach mar gima nyalo kelo thagruok ni. To waneno ka weche mag nyithindo matho e ich en wach ma sani odhi ka gima medre nikech sani miyo mang'eny dhi osiptal ng'eni chon kane ji pod ok dhi osiptal mine kwanza ne ok dhi e klinik e wang' sa. Koro chako klinik molewo to koro kata ka nyathi odhi otho to odhi to maybe nyathi odhi onyuole gi dala to ok bed reported. But for now waneno ka koro joma mine kochako klinik sani joma mine ni ng'ama miyo kosemako ich to nyaka ochak klinik immediately
kendo klinik machon idhi ding'wen sani nyaka udhi klinik diboro mangiso ni kichako dweche mokwongo oyieni bet dhi bang' dweche ariyo kika ichako koro karibia nyuol koro ing'isi ni mondo idhi almost kila jumbe ariyo. To mar ariyo ni joma mine bende nitiere ich ka ich ok chalre. Koka nitie ng'ama miyo ma en komako ich kata ogamo remo to ok obed gi thagruok moro amora, ok onyal bedo ni ok en high risk. To nitie jogo moriwo ni high risk pregnancy kata en ich ma nyaka kaw ng'i wachni matut ahinya. Ma kata kodhi e klinik to kodhi kata dispensary ni nene kata gi nas nyaka odhi kama idhi gi daktari ma olony e weche mag thieth mag joma mine. Nikech kaka ng'ama miyo ma oselalo ich mokwongo ni nogamo remo to nyathi otho iye. Koro kochako gamo remo kendo nyaka o make sure ni obiro e klinik mantie daktari maneno wachne kendo. Nikech e research wacho ni miyo mose nyathi osetho iye kokadho dweche 5 kata still birth no nigi ata malo makadho, yani nyalo ich mar ariyo nyalo lal kendo times 5, en gi risk no times 5. Mwanzo ni ka ich mokwongo nyathi no tho iyi yot mondo nyathi mar ariyo kigamo remo kendo chako tho iyi. Nikech nyaka ng'eni to en ang'o mokelo tabu ni. Emomiyo kawuono kwa biro e show nyaka ng'ini to ang'o makelo wach mar nyithino matho e ich. Koro mano mbaka wang' nago kawuono. Kapok wadhi mabor nyaka tendwa pok okwe wach ni en ang'o manyalo miyo nyathi tho e ich kaeto wabong'io kidienje mopogore opogore mag nyathi tho e ich nikech mulo tok dweche 5 te nitiere moko matimore ka nyathi pok ochopo dweche 5. Kapok adhi kanyo ang'o mamiyo nyathi nyalo tho e ich daktari? So sasa mamiyo oyudo thagruok ailani ber ka mondo odhi osiptal mondo ong'e ni ang'o mokelo tabu ni. To e weche mag thieth iwacho ni atamalo madhi mana 70 ok ding'e gimotimo. Ni kata ko tim uchunguzi mofweny ni imanyo gimokelo tabu ni ok ding'e, lakini moseng'ere ni entiere tuoche moko ma kamiyo nigo kata kamiyo nigo to kia kata kong'eyo nyalo kelo tabu ni. Moko tuo mar sukari, diabetes nyalo miyo ng'ama miyo nyathi tho iye. Tuo mar pressure kama miyo tuo pressure ni malo kata eclampsia kata gi preeclampsia mago tuoche mag pressure mano nyalo kelo nyathi tho ich. Ka biero kata placenta okumoko maber kata odongo ok obedo size moromo remo mawuok kuom miyo ka chopo kuom nyathi tin. Nyathi no bedo nyathi ma pod nyathi dweche 7 kata 8 kidi neno kaka romne ochalo nyathi ma ja dweche 4 kunyo ni small for age. Mano bende nyalo kelo nyathi tho e ich. To simu bende ka biero opogre gi nyodo yani placental separation. Ikini placenta kata biero ema bede nyodo mamiyo nyathi yudo oxygen gi chiemo ka wuok kuom min mare. Yeah? Kuka seche moko maybe mama ni ogore piny mo opogre na abruption kata maybe kane ji otungni e ot ma maybe ngato ogoyi wadgi ma biero o separate. Mano be nyalo kelo nyathi tho. Seche moko bedo ka ng'at ma miyo nyalo bedo gi infections moko amoka kata tuoche moko mag infection kaka syphilis gidi kata kute mag tuo mag HIV be nyalo miyo nyathi tho e min mare. Koro emomiyo nyaka ber ka miyo nigi oyudo tabu no obi mondo wang'e ni tang'o kelo thagruok ni. Kamano. Awinjo kimulo kata tuoche mopogore opogore kaka tuo mar diabetes, tuo mar pressure kati wacho wakacha ni kaponono aneno ka nitiere kod picha mar nyathi, aneno ka nitiere kod biero ka achiel kod umbilical cord mabende moro ibro mulonwa matina. Gimomiyo biero nyalo pogore mani wacho kaponono tungni obete ot ma biero oyiech mowuok oweyo kama omakore godo. Imulo kamoro ka daktari tuo mar diabetes kachiel kod tuo mar pressure. Nyisa kaka tuo mar sukari nyalo miyo kata nyalo nego nyathi e ich. Kaito kiwuok e tuo mar sukari donjre e tuo mar pressure kaka onyalo nego nyathi ka nyathi pod tiere ich. Kamano. Koro tuo mar sukari en tuoche masani king'iyo kaluowa kata e pinywa ma Kenya ka en tuo masani omedre malo. To medre nikech luwore gi kaka dhano dak sani. No ka maybe ng'ato tich motiyo oko wuoth mang'eny en obet e ofis kata yudo ka ng'ato kit chiemo mochamo nyalo bedo ni ochamo chiemo manigi sukari mang'eny to moko bende nitie mar ringe remo. To en tuo ma nyalo bet ni bet e dendi to ikia ni chal nade. Kemomiyo kata ka mine bong'isi ni ka gidhi e klinik momiyo mine nyaka gidhi e klinik ka gimako ich. En ni achiel kuom gik mipimo ka miyo dhi e klinik chiemo mokwongo en sukari. Kendo yudo kiti ni random blood sugar. Mondo ng'eni to sukari dhi nade. To ng'eni sukari ka ni malo e dend ng'ama miyo
to yudo ka nitiere chemicals ma oketo ma deposit nini mishipa leche mag remo makoro lechegi kazi ma placenta iloso cha kendo ka biero ko iloso biero to biero no bet ko bedo matin kendo size ne bedo matin to gi nyathi kaka medo dongo e kaka omedo dwaro remo mang'eny gi chiemo mang'eny kuom min gi nyathi manie ich onge kama odhi golo chiemo kata gik modhi yudo oxygen oko koro ka biero ni ok develop maber to nyathi koro bedo gi placental insufficiency makoro miyo nyathi koro daktari koro biero ere ka yes we achunga ang'io piny koro ineno ka mae koro ma en nyodo uterus od nyodo yeah to king'iyo ka ineno ka ma biero placenta to ko odhi omakre gi walls mag uterus to atino ka koro umbilical cord makoro omakre nyathi ko seche ma miyo ochiemo kata ka oyueyo oxygen to biro kae to kadho biro ir nyathi koro ka biero ni ok develop maber to nyathini ok nyal dongo maber nyathini bende chiemo maber koro onyalo tho ich seche moko bedo ka ng'ato nigi pressure to ka remo wuok kuome to bedo ka gi pressure mang'eny ahinya to separate kama jogi oriwre go ni nikech ni placenta kata biero develop from nyathi koro ka omoke amoka ka glue momoke wall maka pressure bedo mang'eny ahinya to koro barre kama koro remo bet ka iluongo placental abruption mano be koro remo ok chop kuom nyathi nyalo tho to bende kata king'iyo mana kata pend nyathi kako e biero kae ka nyathi nyalo bet ka bia nyuol mare to nyalo bet nyathi mohero tugo mang'eny e ich modhi onalre gi gini molos not motwe mayudo ka ng'ama miyo seche moko ng'ato odong' kata gi week kata gi juma kende to odhi konyre to yudo ka koro nyathi ok tugo e bun iye kodhi kitimo ne yudo ka nyathi osetho iye to bende ang'o nego nyathina mane osechopo dweche mag aborogi kata nyathi odhi onalre gi pende mokelo tho mano be nyalo kelo to e wach pressure bende wayudo ka joma mine especially kosechopo dweche 7 mag ich nitie jogo ma yudo tabu mar pressure kendo yudo ka to dhi hospital ni pressure ni malo kata ni gi eclampsia kata pre-eclampsia joma mine kia to Kenya ka sani tuo manego kata ma joma mine mang'eny mogik kata manego nyithindo en weche mag pressure ma ji kia ng'ato nigi ich ka wiye bare ono ka wang'e lil yudo ka dho chunye rame kendo wiye bare mana gi toke ka eno ka koro oneno mudho mang'eny ya to okia ni kara wach ni en pressure mani malo emomiyo anuoyo ni sasa ma ng'ama miyo nigi ich nyaka ochak clinic as soon ngitie pima nyaka timne seche moyudo no bende dangiso joma mine ni kaka mine wa mani kaluwa etienam weche mag malaria ni malo malaria be nyalo kelo wach mar nyathi motho ich kigeni wach malaria ni koro ka suna kai to geni kute mag suna kosedonjo remo to giketho red blood cells ajo koro mama ni bedgi anemia rembe dok piny kosebed gi remo modok piny to nyathi dwaro oxygen to remo red blood cell mating'o remo ema ting'o oxygen ko mama nyathini koro ok yud oxygen moromo emomiyo kata ni joma miyo man nigi ich onde net ano kaka luku ja jikawo net chielogo puoth alot yudo kaka ma dichwocho ni en net mano mare ng'ama miyo nindo oko mar net ko en okete otwene net to ng'ama miyo kendo ipogo gi nede gi clinic to in fact ni area mantie malaria mang'eny ahinya timiyo kata na gi fansida di tablet mimiyo gi ma prevent weche mag malaria ya ko wacha anemia no nyaka chiemo ma mama chamo bende nyaka ng'ini bo chamo chiemo ma mede remo nitie tablets moko mimiyo gi clinic ni ifas iron folic acid mimiyo joma mine mondo muonye ka mago be temo konyo remo mondo kik obed gi anemia mondo kiwango mar remo obed makare to ka joma mine nitie kata ko mi yedhegi to neno ni ni chunya lewa yedhegi ka muonyo to meme nyalo yudo ng'ok ko tamre muonyo yedhegi ka yedhegi kare makonye mondo nyathi omedi dongo momiyo ni muhimu sana to bende yene nitie yedhe moko bende ma joma mine nyalo muonyo omuonyo otuo omuonyo yath to kia maybe iye kae to omuonyo yath to kia maybe tinde mone rame omuonyo yath to kia ni yadhni nyalo kelo ne nyathi problems momiyo pile pile joma miyo man nigi ich ni kik imuony yath moro amora kapok daktari oneni to be yath kodiko ni penjo daktari yath bende ndiko nani to bende en kare gi ng'ama nigi remo isemo bende isemana yudo igamo remo dwe mokadho pod ok nen kata ich mag dweche 2-3 ma pod ok nen to dhi e hospital daktari ok nyalo ng'eyo ni kata in gi ich kapok ing'ise ni daktari yado ya tuo
to number 1 kapok iriko na yath we ang'isi ni an gi ich mondo ing'i yath ma is safe with me. Yes, emomiyo ng'ama miyo nyaka bed open about something like that. Kamano. Ikelo point machielo mabende amor godo mokalo tuoche mag malaria kaka makute mag malaria chamo remo nyalo kelo chandruok ne mine mapek maneg nyithindo e ich. Daktari ni mulo kata weche mag tuoche kaka mag nyathi kaka mag syphilis. Imilo no kaka tuo mar sukari nyalo nego nyathi kaka pressure remo nyalo ringo matek mabiero wuoge gi kamo make chama kelne nyathi chandruok maneg nyathi. Mulna tuoche mag nyathi kaka syphilis kaka nyalo nego nyithindo e ich. Koro ntiere infections machalo kaka syphilis, ntiere moko kaka rubella, some viruses mopogre ma seche ma nyathi dongo, nyathi madongo en cells ma multiply. Koro ka viruses kata tuoche gi donje e del ma nyathini loso bedo dhano, to nyalo ketho organs moko kaka maybe adundo nyathi ok bed maber, vital organs, maybe brain ok develop maber. Koro ka nyathini ok ochwech ne ok obedo chwech malong'o, to en not compatible with life. Koro ka nyathini koro chako thagre ich kae ma moko botho kidneys ge ok develop maber, kidney en nyirokine ok ochwere maber. Koro ng'e nyathi ma kata nie ich e nyathi ma omodho pi fluids manie mingicha to laya kaka ng'ama normal to loso fluid mar pi manie ich ka. Koro ka kidney nyirokego kolosre maber, to iyudo ka koro nyathini bedo gi kidney failure, nyirokene fail age. So ene Yes, ko kidney failure modhi otho. Kata mana anemia, ka nyathi remo tuoche gi infections gi omiyo nyathi ok develop remo makare. Gini kata nyathi manie ich remo marigo kuom ok en remo moa kuom min. En rembe wuon. En rembe wuon moloso. Momiyo joma ni kata gi kute mag HIV. Wang'iso gi pile ni bedo ni in miyo manigi HIV ok onyiso ni nyathini bo nyuol gi kutegi. Momiyo wacho ni PMTCT. Ng'ama miyo manigi kute mag HIV nyaka nyuol e osiptal mondo kik nyathi yud infection. Moto nyathi ma ichweyo inyuolo gi rembe separate. Maka infections gi obedo ma remo ok obedo moromo. To koro ka ochako bedo gi heart failure. Adundo ne temo pump remo e del to remo onge. Koro chunye adundo ne dhi to ol to bedo gi heart failure kapok onyuole modhi otho e min mare. Mago nyalo kelo problems. Nyaka kamwagi kendo nyaka Ramogi ajwang' iyude puonja bin neno ka ntiere gimoro ma ing'eyo ma moro no king'eyo nyaka kamwagi keni ne mine dutete ne wuone dutote ma en twak monego beni bedo kodwa machiegni mokalo tin binda rwaki e twagni mondo mwachak go mbaka e yorewa mag tudruok mag mbui yena waka uyweyo ka waduogo to wadhi nyime ni to en ang'o minyalo tim mondo miseche ma Nyasaye osegwedhi migamo remo to kik iwit nyathino seche ma pod entiere ich kik isud kata matin. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oganda mondo yud wenda mari Yesu sirikal kaka skiza tune mari dimana *860 *418# to parie niya Ramogi TV od jower duto Nyasaye mad gwedho. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Kaonge jiwruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuogi ng'ama nyalo wuoyogo man network ni. Kamora mora ma intie pachoka.
Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Ka nyathi otho e ich tok dweche 5 e ich ka a, mano en kidieny machielo. Watiere kod daktari ya wamama, oluongore rafiki ya wamama. Wadwani mondo madhi nyime kod twagni. Seche ma twagni dhi nyime, tudori kodwa Facebook page, en penj laktar, inyalo yuda kokalo Facebook page na Nyar Joseph, inyalo yuda kokalo X @Ramogi FM, kaachiel kod Ramogi TV #penj laktar. Daktari yudo penjo mang'eny ka mokalo, kendo abro yudo thuolo mondo mi asomgi. To kapok achopo kanyo, bende watiere kod kidienje mopogore opogore mag stillbirth kata mag nyithindo matho e ich. Nikech nawinjo kimulo tok dweche 5. Seche ma nyathi otho kapok oromo dweche 5. Seche motho tok dweche, seche ma inyuole cha, magi duto tentiere kidieny achiel koso gipogore. Stillbirth opoge kidienje 2. Nitie ni fresh stillbirth, kata nyathi ma otho e ich to fweny kosedhi onyuole, kuka nyathini kara otho mana ka ochigni nyuole. To timo ni macerated stillbirth. Ndio nyathi ma otho e ich chon, ma konyuole tigine kaka chal mar dende, gi nyathi no kotho sani, osetho more than 24 hours mosekadho, seche 24 mosekadho. To nino ka nyathi motho chon e ich, ngeni en e ich nitie pi. Kono ka pi cha dhi to budo piene. Kuka ku piene obudre, piene oliero, ka kata skull kata choke mag wiye collapse. Kuka nyathini no kotho sani, ma nyathi ma otho chon 24 hours before. To nitie nyathi ma seche moko ka miyo mucho sechako kayo mose dhi hospital, kata koko dhi hospital seche ma mucho kayeni, to nyathi yudo tabu e process mar nyuolne motho kapok onyuole. Maka kigolo nyathi yudo ka nyathi ma pod en nyathi ma fresh, ma pod nene maber, ma pok dito lokore nyathini, to otho ka ne ntiere e labor process. Emomiyo pile pile joma mine ni kidwa dhi konyri, nyaka idhi konyri e hospital ma nitie ng'ama olony e weche mag konyo joma mine kata weche mag cholo. Gimomiyo seche moko idhi hospital to wachni nyathini duong' mok nyal kadho kae, kata nyathini obet ok obiro gi wiye, kata nyathini kwa pimo adundone kaka gwecho, to kaka nyathini adundone koro osechako slow down, kata nyathini opielo e ich, stress mag labor kata mag muochgo. Ing'eni muoch en od nyodo dio nyathi mondo owuog oko. Kuka pressure ng'eny to nyathi ok progress, to nyalo miyo nyathi koro pressure stress ma nyathino yudo miyo koro dhi to opiele ich, to ing'iyo ni nyathini koro pi mawuok e min gi ko pogre gi ni okikre gi losruok mar nyathi. Koro miyo koro nyathini nyaka kotere theater timne operation. To kidhi konyri dala, kata kidhi iyudo konyruok kama ng'ama okonyi e weche mag nyuol, kata jacholo ok olony e wechegi, ok donge ni nyathini koro stress mako. Koro nyathi dhi to tho, koro yes imiyi nyathi ni nyuol, to nyathi ok oywak. King'iyo nyathi ka nyathi otho mana ka osechako process mar nyuol, momi ndalo tieng' dirigo nyaka wang'e maber. Kamano. Ma wan gi nyathi ma notho chon e ich, wan gi nyathi ma otho seche minyuole ni, wan gi nyathi ma bende nyalo tho ka osenyuole to otho nikech pressure mang'eny. Daktari? Konyuol nyathi mangima to otho, mano is a different process. But en nyathi mo otho kapok onyuol, kata ka osechako wach mag labor ma miyo jagusini osefunguka mana 4 cm kama 8 cm, to odhi ogole kosetho. Nyaka ng'eni mano labor related much ema nyalo bedo ni omiyo nyathini oyudo thagruok. To ntiere ipinya another question, nyathi monyuol kata motho kapok ochopo dweche 5. Yes, nyithindo mapok ochopo dweche 5 wacho ni mago nyithindo mapod ok gin viable. Koro kata ka githo ich, most of the time gidho ngere wacho ni is a miscarriage or a missed abortion. Koro gidho weche mag thieth. Yeah? To ka koro nyathi osekadho dweche 5, ong'oni stillbirth. And gima kelo problems mang'eny ahinya e weche mag nyathi matho ka ochigni nyuol, kata dweche 8, 9 ka ochigni nyuol. Number 1 risk factor mare en sukari. Ing'ama miyo mas ino ka nyithindi kata ng'ato ng'ama nyathi tho e ka ochigni nyuol, ochigni konyore dong' wige kata dwe achiel to nyathi otho, sukari bedo ga ni number 1 culprit.
Mario bedo weche mag pressure. To nyithindo matho kapod dweche abich ka mwanzo ka dweche abich, most of the time you can get any infection makelo problem na ahinya, weche mag infection kela tuoche mano kelo problem ni ahinya. Daktari akwayo ni mondo mi ichak inuonwa pogruok e kind stillbirth kod miscarriage. Yes. Ka nyathi otho ich kapok ochopo dweche abich, iluongo ni miscarriage na missed abortion, ma miyo odhi e clinic mar dwe mokwongo dwe mar adek, to iketogo ultrasound kata kigoyo picha ka dundo nyathi ok gochi, nikech nyathi onego bed ni chako tugo e ich. Adundo nyathi chako gochi ka nyathi nigi dweche 2. Mano koket picha dweche mar 2 nyalo yudo ka dundo nyathi chako gocho. But ng'ama miyo bowinjo ka nyathi tugo e iye after 20 weeks, mano dweche 5. Eka nyathi ako gwecho ka nyathi tugo e iye. Most of the time joma mine ng'eyo nyathi otho e iye, ka nyathi mano chako ka tugo e iye, koro ok tugi. Nyathi ma joma mine ong'eyo pattern ma nyathi tugo maybe gokinyi. Kako gwecho. Yes, bang' chiemo chako gwecho. Nyathi pok otugo kuomi the whole day. To kocho ni sasa ma nyathi ok otugo, nitie problem. Ka ich medo dongo, tuk nyathi bedo ok piny, kigin space ma tugo chobe kodok, nyathi bedo maduong' space dok matin. But ng'ama miyo ng'eyo patterns ge mong'e ni nyathini kawuono pok otugo. Nyaka ringe dhi osiptal, goyi picha ng'i to ang'o nyathini pok otugo. Dibed ni nyathini onalre gi pende. Chamo nal ma koro nyathi koro oyudo gi ni nuchal cord. Maybe nyathi cord ni odhi onalo ng'ut nyathi ma koro dewo nyathi. Mama go ang'e picha. Ineno. Koro wach picha kik wuo wil gi otimo scan at least didek e ich. Na vario en wach dhi e clinic ka nyathi pok otugo e pattern ma ng'ama miyo ng'iyogo. Kuma gima joma mine nyaka ng'e e umuhimu mar dhi e clinic dibol masani wacho ni koro ji dhi e clinic 8 times kamano. Ma wachako yudo kidieny machielo mar nyathi nalruok gi pende. Daktari, achiel kuom ranyisi ma inyisowa ni moro nyalo miyo ng'ama miyo bed alert ni nyaka bed ni weche okare ka nyathi ok tugi kaka yande ne otugo. Ang'o kendo ma ka ng'ama miyo oneno kata ka ng'ama miyo mapek owinjo tok dweche 5 to bro chich ni nyaka bed ni weche ok beyo kuom nyathina mane yani. Mano penjo maber ahinya. Waluongo ni ranyisi manyalo nyiso ni nyathi manie osetho. Mokwongo en ka tuk nyathi odok piny kaka nawacho no. Mar ariyo en ka ng'ama miyo neno ka koro pi chako leak kata amniotic fluid chako wuok kuome, to en fluid manigi tik. Namba 3 en ka ng'ama miyo chako yudo fever ma koro dende chako chwakre, adundo ne gwecho matek ahinya. Ting'e ni mamani nitie gima dhi kuome e wach jini. Nyathi jame osetho ma koro kelo infection e ich kucho. Mar 4 en ka ng'ama miyo oneno remo. Ng'ama miyo kose gamo remo kendo omako ich koro be neno remo moro amora. Masasa meneno kata ranyisi mar kido moro amora mar remo e lawi kata keto pad. Nyaka idhi ng'ini to ang'o miyo you're bleeding. Kech kata mana si ma biero pogre gi od nyodo. Remo neno gande ka ochako miyo ni chako remo chako wuok. Mago some of the things ma inyalo ng'eyo. Mar 5 en rem. Kama miyo winjo rem mok chal gi rem mar muoch. Yes. Ma en iye rama mokia ni iye ni wakanye to at bede koro od nyodo koro rodhi oriedo rema koro chalo mana yolo ni udi yard chalo mana bao. Makara ka dito kodonjie. Mano is the common sign mar abruptio maka biero dhi opogre gi od nyodo. Ting'eyo godo ni thagruok kare oseyudre kae kamano. En rem, en remo, seche ma ng'ama miyo nitiere mapek, ich koridore machalo bao, manyiso ni nitiere gimoro marach, nyathi ok tugi. Pi magolo tik, nyathi ok tugi. Yes, kamano. Apa ni mago gin ranyisi makare ma oganda onego chikne gi itgi. Daktari, kokalo Facebook page Penj Laktar aneno ka ote osechako donjo mang'eny mokalo kang'eyo kata kwa bro nyalo yudo thuolo matieko chenro ni talimoni mondo mi wayude. Ayudo penjo mowuok kuom Fred Wod Nyalego. Owacho kata ni ere tudruok mar stillbirth gi contraceptives. Kopogre kod raboyunga. Owacho kata ni nitiere bende en adier ni yore mag komo nyuol kata contraceptives gin major causes mag stillbirth, especially ich mokwongo ka ng'ama miyo kata ng'ama nyako owetiyo kod contraceptives. Be en adier ni after stillbirth ije maluwe moko go bende
iye maluwego koro nyalo bedo opposite sex pono noting'o nyathi ma wuoyi to wuok kata otho mar ariyo nyalo bedo nyako. Wachak kod contraceptives gi stillbirth. Yedhe motigo kuom komo nyuol onge gi usiano moro amora e wach mar stillbirth. Ngech by the time kata ito seche ma ng'ato dhi to gamo remo nyiso ni yedhe kano tiyo gi sindan kata kano tiyo gi implant mikete e lwedo ni nogamo remo ngech yedhe go teko gi noserumo. Magin ne gionge gi effect mora amora kuom dende emomiyo nogamo remo. Koro onge usiano mora amora mar family planning no gi stillbirth. Mar ariyo opinyo wachi ka nyathi osetho maybe gender mar nyathini kata nyathini ka en nyako to koro mar ariyo bobedo wuoyi. Weche mag gender kata mag kido mag nyathi minyuolo onge ka usiano ni ma wanyalo pango ni kawuono kama otimre kama en gender en a chance. Ma sibona ka ng'ato biro hospital ni an gi nyiri adek amanyo wuoyi ng'isa ka nyalo loko gender. Mago en something my nature ma choose onge gima dhano nyalo time. Ma wacho ni mae momiyo koro wuoyi dhi bedo next kata nyako dhi bedo next. Mano en a chance. En chance. Yes. Aneno ka penjo donjo mang'eny mokalo ni awinjo kwacho ni stillbirth. Gidholuo en ang'o wandiko e TV mari kanyo en nyuolo nyathi ma otho. Nyuolo nyathi ma otho mane twak mwago e mbaka odiechieng' ma kawuono. Wantiere kod laktar ma bende pimonwa kaka gini thoro timore, gigo mamiyo otimore, ranyisi ma kiwinjo tinyalo chichi nyaka bed ni nyathi osetho e iyi. Omiyo kinyo ni wacho ni stillbirth en nyuolo nyathi ma osetho. Wakawo yueyo mondo mwayude weche manyien e yo machuo kae to bang'e ka waduogo odhi bedo kidieny ni tiende ni dhi bedo kod thuolo mar penjo duto te ma intiere godo. Kik idhi mabor nyaka Ramogi ajwang'a en kidieny mokadwa nobai kata matin. Book your hotel online with View Travel. Open Google or any search engine of your choice and key in our website www.viewtravel.com. At the top left side, click on the accommodation tab. Choose over 900,000 hotel options to suit your vacation needs. You can also choose from over 1,000 location beach, bush, cities and more. Contact us on www.viewtravel.com or 0703 254 254. Viewtravel.com. Dream, explore, discover. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso kinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeni mrefu hadi ndege kipita naomba change. Chenro mar nyithindo, mawuoyo ewi nyithindo, kendo makelo ni gi nyithindo. Kikelo ni kod Loxp, Sally the Queen, gi Josephine George, mana e rogo mar nyithindo, e Ramogi TV. Naye mume wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamduga kisu. Obila omako jago moro mitudo gi ketho mar chuo kod pala minode machon to kod osiep miyono madichuo e kar dak makabete Kiambu. Sasa shule iko kwa mkono ya board of management. Hatujaambiwa kwamba walimu wengine wataleta siku gani. Duol mar TSC odaro jopuonj duto mag skund sekondar ma Isongo manie kaunti ma Kakamega bang' kanyo ta jonyuolo monjo skundno kendo riembo japuonj maduong'. Kuna lesi ya walimu paka watafutwe na BOM na wengi hawajasomea hiyo CBC. Na government iwajibike kuweka hizo miradi vizuri. Serikali mondo ket JSS e secondary school. Yuak pod nitie sekta mar somo mar junior secondar ka penjo maduong' en ni to bende somo no goyo kang'. Machiegni kendo Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Waseyawo laindewa, waseyawo tudruokwa mopogore opogore kaka SMS ka chako kod Jacqueline. Jacqueline, hello. Penj Laktar. Oimore ni nyaji. Oimore Jacqueline machiegni.
Nada penjo laktar niya. Nadhi e family planning kuom higni 5. To ok abudho tamako ich. Koro mana mako ich to iyo noduogo wuok. Koro bang'e ka nosewuok to koro an ga gi shida seche moko kata ka atend to gayani ndalo ga gwenyore ok adhi e ndalo ga mapile pile sa bas rem be nje piny ya. E koro adwani daktari luokani koso de bed family planning mana dhi mang'eny to emokelo sindan. Nitiyo gi family planning mane? Mar sindan, mar dweche 3. Sindan, dweche 3 kuom higni 5 Erokamano ya Jacqueline. Daktari. Jacqueline, awinjo wachni mar koro kaka nawacho ni seche mane gamo remo bang' tiyo gi sindan, teko mar sindan no obedo for 3 months. Ma bang'e koserumo eka inyalo gamo remo. So association mar tiyo gi sindan gi ich manowuok ni onge connection moro amora. To en ni kane koro ich osewuok, ka ogamo remo ma ich owuok, to bende nodhi osiptal kata motimne luoko make sure ni kila kitu nowuok. Ing'e ka nyathi kata ka ich owuok, ko biro pod dong kodong e od nyodo manyaka dhi mago picha man ka gimoro dong ni retained placenta tidhi igolo iluoko ich ma gol tissues modong. Mano number 1. Daktari yena mondo Maxim Frida kapok olalna kata wadhi nyime. Hello, Wilfrida penj laktar. Penjo niya. Nyathi kopugne ich makoro nyithindo moko mapugne idhi. Nyalo kelo asara kuom min nyathi kata nyalo nego nyathi e ich. Ratil mamalo mar nyathi mane ich Daktari. Kana tieko ne Jacqueline en ni koro ni wach koro kana bende odhi e hospital mong'e oluok iye. To mar adek en ni kata ka pod remno pod owinjo ber kodhi e hospital mondo pod go picha mondo ng'e ni is there any problem manodong'. But ka ng'iyo en nyalo bedo ni en totally different issue makoro develop kuome sani. Koda heri mondo obi hospital mondo wago picha wang'i gima dhi e iye. Question mar ariyo mar ka nyathi opugno ich. Yes, nyathi miluongo ni large for gestation. Nyathi maduong' ma ineno ka nyathi kilo ne nyathi osiepo kilo 4.5 Kendo gima kelo problem most of the time en sukari. Ni ka miyo nigi tuo mar sukari, to sukari mamalo chopo ne nyathi. Kendo sukari ni e chiemo madhi kuom nyathi. To nyathi ni koro bedo gi too much sugar, mobedo nyathi maduong'. To kendo king'iyo placenta kaka nolos size ne, tuo mar sukari ni omiyo placenta tin. To nyathi ni to dhi bedo maduong' mokoro en too big for that size mar placenta. Oheo placenta. Oheo placenta. Emuna ni weche mag nyithindo matho ka chiegni nyuolgi. By the time ochopo 8-9 months, nyathino koro duong' moingo placenta. Kodhi to koro ok oyud enough oxygen, ok oyud chiemo moromo, to adhi otho. That's how the sugar kelo connection. Nyathi duong' kendo ing'iye tin. Kata mana king'iyo kata obo mare lungs pok mature gi tuo mar sukari bende delay maturity. Koro kodhi onyuole to ka pod nyathi ma ok nyal kata survive on their own. Antiere kod Martha e line. Martha, hello, penj laktar. Hello. Machiegni ka igamor yebuka leki. Martha, ok wanyal winjo Martha. Akwayo gi muolo kapono ni simbi odonjo ye mondo miduok duond TV mari piny mondo wayud kaka wanyalo winji maber mondo mi laktar oduok penjo duto te ma inyalo bedo godo. Kokalo yorewa mag tudruok daktari, ayudo penjo machielo mowacho kuom Jackie Nyamodi. Owacho kata ni penj na daktari ni prolonged labor nyalo miyo nyathi tho ka obudho e ich, ni mule tinyalo mulo bende matin kaka muoch molandore ahinya nyalo miyo nyathi tho e ich. Koro e puonjwa mag weche mag nyuol wanyiso joma mine ni chieng' ok onego ni tuch ma chieng' dhi mapodhi ka nyathi mane muoch ne ochakre pok onyuol. In short, ni ka nichieng' gokinyi gi muoch, by evening within 12 hours obedi sekonyri. Koro nitie jomoko ma ng'ato maybe muoch kayo to pod obet dala kodwa dhi osiptal. To muoch moyware molandre ga ming'ano nyiso nitie gimokelo problem. Nikech nyathi kosechopo sane mar nyuol, wich nyathi ema dhi to chako kelo pressure
e dhod od nyodo ma koro dhod chako yawore ka dhod ni yawore ma we achunga pim ne jopiny ineno nyathini kae ma nyathi go osebedo chochiko to ka wijni ko chako keto pressure e dhod nyodo cervix yeah to the process mar dhod nyodo the pressure no ma koro muoch chako go ma muoch en contractions mag od nyodo gin contractions mabiro nyathi towards getting out to ka nyathini koro pressure ni ok miyo ridre piny nyiso ni nitiere gima tamo nyathini ridruok piny ma koro nyathini ko wiye chako dire ka wiye ma wiye nyathi dire ni to nitiere receptors moko manie obwongo mar nyathi ma seche ma nyathi koro pressure wiye dire kamano to koro affect kaka adudo nyathi gwecho maka kanyo mondo mi wakaw sim Frank kapok olalna kaito waduogo ka Frank hello penj laktar Duto oyimore ahinya machiegni amor gi penj laktar motna daktari apenjo daktari kama nyathi maber mangimane ineno ni ber daktari onyuole to onego bed gi kilo maromo nade kinyalo ng'e ni nyathini afya ne ber kata obiro dongo maber onego bed gi kilo maromo nade momiyo janyuol ok nyal bedo gi kibaji ni samoro onyuolo nyathi ma kinde ni piny ahinya to daktari okonya kanyo samoro paro nyalo chanda ni onego bed gi kilo maromo nade mondo ang'e ni nyathina ni nigi afya maber onyuole maber erokamano nya Frank adwa ni akaw simb Marilyn hello Marilyn awito Marilyn daktari kapok adwoko Frank adwa ni watieke wach mar muoch modhi alanda iwacho ni chieng' konego tuji mapodhi ka ng'ama miyo pod nitiere kod muoch ni mulonwa kata weche mag receptors mantiere wi nyathi ko yo nitie pressure no ka nyathi contractions kata od nyodo temo kelo muoch magolo nyathi to nyathini wiye dire to nitie kaka brain dhi to sense gigi to heartbeat nyathi chako slow down ko nyathi koro adundo ni kowe gocho mati gi pressure moyude wicha koro kmi oxygen koro chop adundo gwecho remo koro chop e obwongo adi ka nyathi nyalo nyuol ka yudo ni asphyxia ma nyathini obwongo ne ko develop adi nyathi moko ywak konyuol mitiri na sari nyathini ne yudo tabu nyathi ol kabisa mano one of the things maliba nyalo kelo number 2 en nyathini maybe a process mar dhi pinyini odhi to ninde e pende kata placenta no mshipa makelo remo kumeno odhi odio gi lwete kata odhi odirego kuno ni code compression to odhi ngado remo kuchop kum nyathi aduno jako godok piny biro ido e thieth e pim emomi nyaka idhi e hospital kama itimo monitoring kedhi hospital tie book moro ma dakteche dhi to obiro to chiko ite jo nyathi gwecho ong'iyo kaka dhod nyuol oseyawore ong'iyo kaka nyathini be ridre mago te nyaka wang'i mondo nyathini is progressing very well ma nyaka wayudo ka nitiere problem moro amora e measurements go nyathini koro itere yeng'o mama koro itere yeng'o mondo odhi okony soli mar weight the appropriate weight nyathi monyuol makare mondo bed gi kilo 2.5 kilograms ka dhi mbele yeah so a good weight should be 2.5 kilograms ka dhi mbele lakini kiko kadhi koro fobe is now a large baby bende but onge kama onde kini ka nyathini nie kilo ma ni piny kata kilo mani malo nyathini mobedo kitabu mora mbele unless otimi uchunguzi at that point ma ofwenyi sano hapa ni dwoke maber mokalo kenda gino ni Frank yudo dwoko atire kod Florence line Florence hello penj laktar hello nyajimo machiegni an Florence Nyahera vitabu kama kwa chiruka uka kitu de katari nyathi mogik nanyuolo tarik dwe mara 2 nyaka sani kasegombo ndanyuolo nyathi moro to kama ko chiruka unyalo konya nade agombo ni gochna kata simu wawuok kodi bani Mosanya Florence kama ko chiruka bitariyo kata di Mosanya Florence daktari bro nyiso waka kinyalo yude kato bende bro duoke kapok olal na daktari antere kod jawinjo machielo janeno machielo no penjo kata ni nokier en gi to nokier kaito oneno ka remo owuok kuome pok odhi e hospital debe ni ang'o mano timore momiyo remo no wuok kuome to en ang'o monyalo timo mondo mi kik chandruok bede gi kama entiere gi laksechegi mora ma ng'ama miyo oyudo mora nyaka odhi hospital ong'e maseche mino ka remo wuok kamano nyaka odhi go e scan to gini remo ni is it something malich kata ma significant koso en mana matin ma onyalo ignore ko kiko beda ot ko wacho ni mano no wuok to weyo odhi mondo go e picha mar scan mondo gini igino chal nade
kamano kada med na engise al jawinjo mowacho ni i wuok bang' dweche apa ni ndalo moko sebedo gi puonja ilano kae kendo nyalo dhi YouTube odhi ongi bakini maitipora ni kama ng'ama miyo ka ich koga more moto ich wuok yadhe en dhi hospital yadho ken mako ich mondo kendo sasa ya ng'ama miyo lalo ich nitie stress kendo en gi achiedhi nade madonje wi gi depression mental it take a toll on the brain mental health kuro ko ber ka ng'ama miyo kose lalo ich dichiel diriyo didek to ok odhi hospital medo mana gamo remo kata no dhir jolemo okwongo odhi hospital mondo ng'ene ni to en tabu mane ma en go dobedi ni en tuo mar sukari to dobedi ni maybe kido mar dichuo ni genes yena mondo akaw sim Vivian kapok olal na kae to wabo duogo kanyo Vivian hello penj laktar hello machiegni Vivian napenjo daktar niya napenjo daktar niya wawinji dhi nyime en gik mar 5 months Sasa injo kanya tuko pima yani ndio ya tuko pima kabisa. Hello. Vivian yani samro bani uri asewinjo revie private part. Okang'eyo apa ni kwanye matin. Otemo wacho sichumuko ni maybe kan gi ich mar wich to nyathi tugo sima nyathi tugo maybe owinjo rem ng'eni kaka ich medo dongo nyathi be kilo ne medo medre o medo keto pressure e buo ich kono kan nitie pain mabiro gande e buo ich to bende nyaka nitie bende infection no UTI kata infection mar lach ma also is very very common e joma mine kaka mamiyo nigi ich seche modhi olopi to winjo rem kado ka winjo rem e buo pende odhi hospital ngene to en UTI ema en go kusanga madhi mbele emomiyo sasa ng'ama miyo owinjo gi dende kok ni kata kaka pile ka en gi ich nyaka odhi hospital wach moro ni joma mine beta ni igamo remo beta dala idhi ni nyuol kod kidhi hospital kisekonyri kata idhi iwuok e last minute koro iseheori kabisa kod kidhi hospital nyaka koro wawe sani ko nyaka wadhi clinic diboro 8 times gi seche ma ng'ato tegi yes igamo remo ni idhi clinic chako mi tembe mag boost remo ipimo sukari ipimo all those things then every other month ing'i then every other 2 weeks nyaka bedi ko every week nyaka koro mamiyo ni konyre. Daktari aneno kasa emomaya wanga na kwayo director na gi producer na ni samoro bende gimedo wasa mondo wayud thuolo mar duoko penjo duto te nikech ayudo ka en topic momulo ji mang'eny mokalo. Ayudo penjo machielo ma owuok kuom Tabia Saka owacho kacha ni stillbirth kotimore kata kinyuolo nyathi motho miyo mayach bende ochuno ni nyaka tere luoko ochuno gani nyaka tere ng'ate luoko ponono ni okoteri e luoko nikech wayudo ni wan gi kidenyo mopogore opogore mag nyuolo nyathi motho nyalo yudo fresh kata otho seche ma inyuole cha kata notho e dweche 5 ochuno nyaka tere ng'ate luoko kae to penjo machielo bende ni ponono ni ng'ato onyuolo nyathi motho nyalo kawo thuolo marom nade kendo mondo mieko mak ich kendo koro luoko most of the time kata seche mang'eny watimo ka nyathi onyuol kata ich owuok kapok oromo dweche mag 5 nikech biero cha wuok ne nikech luoko ne mana biere migolo mage madoa komakre gi od nyodo koro luoko no emitimo ka 5 months kini after 5 months ka onyuol nyathi mosedongo tinyo placenta kata biero ni to bo wuok te ko wuok te to kochuno nyaka luoki mar adek en ka en ich monyuol ka nyathi mano osetho chon ma osebudho nyaka mi mama ni antibiotics mogik en ni ng'at mama manya oseyudo nyathi motho iye so long as ni osechango kendo oseduogo kare mosechako yudo dweche chako dhi e dwe onyalo gamo remo lakini cha muhimu ni o make sure ni ijito moyudo tabuni mondo tim uchunguzi tim nonro ng'eni tango momiyo mama ni olalo nyathini e ich to mogik en ni kata counseling mama ni nyaka dhie ija hocho mar chuny no matter what ntiere mental stress ma mama ni yudo kata jaode yudo stress ni this couple nyaka ko ter e johocho kata counseling ma kata Kenyatta kuma puonjra niluongo gimilo ni grief counseling grief counselor ma biro hoyo chuny miyo ni gi jaode kuom lit mag yudo ni kendo familia kendo anyuola be nyaka migi support ochweche mag akwede kuth manono miketo mang'eny mamiyo familia ni pressure be nyaka koro we
kan joma miyo kata familia gi yudo tabu ailani. Kamano. Daktari, wach mogik ma inyalo weyo wagodo kotenore kod twak mane wantiere godo mar nyuolo nyathi motho, ma bende wayudo ni nyalo timore nikech gik mang'eny. Ginyalo bedo tuoche, ma bende samoro nyalo ringe remo kaka tuo mar sukari. Nyalo bedo weche mag lifestyle, ma bende kaka ne wasewacho kaka ichiemo, kaka idak, diere ma ipek. Dwaro nyalo bedo weche mag kia kata ignorance, ma ing'eyo ni in gi ich, to ikia ber mar dhi e klinik. Ka watieke duto te, inyalo wacho nang'o gima kik wiwa wil godo kokalo kuom chenro ma kawuono ni. Gima dem kendo daher nyiso jothurwa ni sani nitie dispensaries in the sub counties, nitie osiptende. Watem jiwo joma miyo mondo kaw weche mag thieth gi e ngimagi. Chak kata kidwa mana gamo remo, dhi kata clinic mondo ng'ini ni preconception counseling kapok imako ich ni to bende ane afya maber mar mako ich mokwongo. To kisegamo remo, chak clinic immediately. Wach moro mar nyaw kata samuoyo ni arito dweche adek okadhi, dweche ang'wen okadhi, wawerego. Mar adek en sa mineno tabu moro amora ka in gi ich, dhi osiptal mondo neni. Kendo ka nas ong'isi ni dhi e next level, dhiyo. Mar ang'wen ka in gi ich mamiyi tabu ni ije ma osekadho osethagi, nyaka make sure ni kimako ich kendo tidhi ir daktari molonyo weche mag thieth mag joma mine kata gynecologist mondo koro owuoth kodi e safari ni nyaka mwisho. Wasekonyo ji mang'eny kendo wamedo konyo ji mang'eny. Mama Dawachi. Amor mokalo kendo aduoko ni erokamano makende. Moro ng'ato ne temo tudore kodwa to koyudowa. Moro ng'ato ne dwa penjo to kopenjo. Moro ng'ato nitiere kod chandruok odwa ni mondo mi imiye kony makende. Ka ng'ato dwa yudi, inyalo yudi e yore mage kata kanye. Koro daher nyiso jopiny ni ok nyaka ibi Nairobi ka mondo iyuda. Osiptendewa ma kaluo ka sani e sub county gote nitie jogo molony e weche mag joma mine. Dhi adhi many gynecologist mondo oneni from kama intiere. Lakini ka in Nairobi ka inyalo bire Kenyatta Hospital, wan gi clinic mali ni high risk clinic kata antenatal clinic mwatimo kise register, watimo for free, okay, expensive. Koro ginyalo biro Kenyatta bende ginyalo yuda kanyo. Kamano. Ibo mwana baba simu kusabia bia Kenyatta. Ibia Kenyatta. Kamano. Erokamano ya daktari Amor mokalo kendo aduoko ni erokamano. Ageno ni wabodhi nyime kod twage wagi mondo mi oganda wa oyud konyruok. Kamano. Asante. Erokamano daktari. Thank you. Penja Laktar kokale RAMOGITV wawacho ni ngima en mwandu. Ni lakteche wa ni daktari mane wantiere godo e studio deche makauni Dr. Mesikela. Erokamano makende. Ne producer na Pape Chokoth, ne director na Philip Ochieng, ne jogo picha mawa erokamano makende. To maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni. Asante sana kuom kete ka nikech ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, nyaka kendo odiechieng' machielo oriti uru masane.